winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudo tok yudo kum kowuok kuom riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika miluongo ni FKF, riwruok matayo adhula pachoka kaachiel gi komiti matayo tuke CHAN ogolo kwayo mar duoko chien ketho chike moketogi kama tek mar chulo fwai. Motelo ne kum mane ochiw odiechieng' manyoro gi riwruok mar CAF Kenya kokalo e riwruok mar FKF bende nochwad gi fai mar omenda tok ketho chik e tugo mokwongo e kind tim mar Harambee Stars gi DR Congo. Kwayo gichwalo ne jo Kenya mondo nyiew otiko kokalo mane mbui ka jogo ma ok bi yudo thuolo mar donjo e alap ibiro mi thuolo mar neno tugo e TV madongo mibiro gure kuonde ma ji odake. Tugo e kind Kenya gi Zambia e alap ma Kasarani biro mana bedo gi ji 27,000 mana monyiew otiko kokalo e mbui kende. CAF regulations are very clear. If you don't have a ticket, even the local regulations are very clear. If you don't have a ticket, don't go near the stadium. Our fans have violated this. They have gone a long way to defy the police on duty and force their way into the stadium. This is not acceptable. From Sunday, we have had meetings with the FKF, government and Ministry of Interior. Last night and today we shall have another meeting to ensure that this bad behavior is not repeated on Sunday. The Harambee Stars is performing very well, and you can see the performance of the national team. Please, let us not put that at risk. Let us not deny them victory because of the fan trouble that we've had over the last couple of games. So today, we make a pledge, all of us together, that it comes to an end. And after CHAN, there's also Kenyan football.